Yamagondogoan. Ya likongo manze. Ya mikongo manze. Ya bwana nze. Ya mutuku. Ya mutuku. Jesus, you love me too much. Too much, excess love. Your love is kind. Your love is special. Hey. Makwete. Mai puro godo yo, mai go ikidia. Hey. Gik miriwo gi monovio kabisa. Hey. Nasona. Akelo. Kel riane. Apenje no kago timo na dho kwero. Makweche dieri. Gamana lawa mondek ni BBI kayo bore baba kutingo machanza. Awinjo ka wiyo kuwiya. Dia gole ang'o. Apenji. Jangan aku. Kemaka kitucho na lao? Iluko na. Yani my favorite clothes. Yani mano Mane dani manyama songa no uro. No. Maonge. Kabiro dala ka dhi neno kadhi gwambora kodi mang'eny wawuogi. Maonge kabisa. Apenjo. Mae dichuo mane wayo miya. Mae dwaro mae lamo yawa. Mae dwaro mae lamo.